gini nyo itiyogo kaka rapim mar oteku mag riwruoge mag siasa motene yiero ma 2027. Inene nade? Victor, mokwongo aparo ni Jay osetieko wach. Koro ang' nane kaka tiyo. Unya kara kodi kacha. Ajiri mokwongo en poch gi pak ne party ma duond bucha ODM. Mana kaka Jay kete no nekech e siasa onge namba 2. Jopiny bende ohero jaloch e siasa. Ng'ama jopiny ohero en ng'at mokao namba 1. Kodo kawe, kodo loyo gi lwete, kodo loyo gi tiende, kodo loyo gi wiye, mano to kori bine bana. Iko Amanda Maradona. 1987. Gi Luis Suarez, Afrika mabilambo ka World Cup. Gimi kongi ng'iyo ni kongi loyo monde. Sani nyoro dine Arsenal lo Chelsea, kawuono dine waonge kwe kama wantiere ni. E bragging right mani winjo. Kendo kanyo di nuoyo. Nyasaye no okonyowa godhiambo nikech dekoro wawuotho ma kama wachwe wi waol. Mae emomiyo dine yomb duond buch ODM ahinya kar chung' ma Kasipul Magarini jomoko do wacho ni ODM oserumo kanye kadho nam chumbi nodong' party mar joluo. Wan ing'ene kaka wan kae wan ok watenre gi party mora mora mak mana ni kaka jalendo ka jatugo maber oloyo tiwinjo ka imbe kanye mi jaji ni mikoni gol odonjo imbe dhano koro ka ODM nyo tuga dhula mara tipo manyo gi bago jowasikgi en poch gi pak ne duond buch ODM na kiji mang'eny chaparo ni bang' nindo mar jakom Raila Odinga ODM nyo dhi rumo kendo mane siasa manyocha ne gore king'iyo ute mag fwambo kunde duto te kata mang kancha gin Mombasa. Aparo ni bende en poch gi pak ne jakom duond buch ODM Mikai Gladys Wanga nyo tiyo tadier ka ng'ato tiyo te wacho nikech ing'eyo ni aduga fwenyo ni kare dhap miyo rach nikech omakore gi yawuoyi ka obiro makoro ka gik tiel 12 to jogo konia obado ini chunga kendi gi PDP ndalo moko ne igo gini ing'e kaka igoye obado biro ne obado koni weyane mamaknu wiye koro mwekwa tiele iyo tete to wango tamre ni otete ok nyalume koro jogi temo ni mondo gikaw tete ni giume go to dagi bang'e ka gik teno ka owidi koni omak yo ka tiende koni bende ok makre ogik manyako gindo bobire gino nyo otugo mapek. Aparo ni Wanga nyo kao nafas cha mar nyiso kendo mar tego duond buch ODM nekech ncha ni neno ka jatend duond bura mar ODM Migosi Oburu Oginga nyocha ne odhi oko to Wango kone ni jaduong' kik ibed garaki inwa jogorwa ikono jogi adhi deal godo emomiyo nyo kare gi jogi ka bim gi guok telo mar duond buch ODM aparo ni secretariat bende ne otimo organization maber kiweyo broad based mondi weche mag broad based mondi ikuongi ng'iyo ni to odgi ni nyo gi tugie machalo nade bedo ni Mikai Gladys Wanga nyo rakore gi kweth mar Aroko ma giko noduogo loyo nikech koro ing'iyo ni to ng'at mane otelo ne campaign ne ng'at mane sura mar campaign mana kaka Rigiji nyo goyo touch kendo odak Mbere North to ineno ka Wanga nyoni Omabeka to Samatin wieni Magarini kuonde gi te nong'iyo mi bang'e orakore gi jogi ma ODM nyo yudo loch kato dok ka Simbarati okonyono Kasipul koso nyocha nyono Nientie mokwongo Sifuna gini nokalo kulego Somad gini nokalo yes ting'eyo ni koro ing'iyo ni to county mane manyo gini nitie nikech kae bende mana kaka wacho ni siasa duto te iwacho gani gin local ikuongi ng'iyo ni to county ma Homa Bay ni nyo ngirore machalo nade nikech dine Aroko yombi to mano ne dhi bedo vote of no confidence gi Wanga mano ne dhi miyo jogo ma samoro dwani mondo thule nikech ing'e ni kom no yande Mikai Gladys Wanga nyo wacho ni obetie gi siandane 2 ene mano wacho kende goro kaka no wacho no sama no wacho kaka no wacho godhiambo makmana ni no wacho kende wuon to mai no nyiso ni kare no ngirore kom ni makata jok ma samoro ne wacho ni samoro oleng'ore alinya nyodo kaka re okobeti gi chonde nyore mi ongirore koro mai nyiso ni jogo ma samoro dwani mondo miyo bio duoka mbi mar ODM piny
nyalo biro bedo kibarua. Ngeso ncha nago mbaka ge usiepa Odoyo Widi. To kata in bende no yie. Kata wili bende mwalimu no yie. No yie ne kecha penyento macha men machalo nade. To no yie. Makmana ni gima nyo oduogo morani ka nyo wachiko mbaka to en bende no yie ni macha ne tuk siasa. Koro ka en tuk siasa to tugo tugore ne kech bangi bende ntiere kude mana akali nyoro maido ka bende jok moko mancha gore constituency moro moko nyalo wacho ka aido ka jogo madho chai ni neno ka gicha tek ma Kaluma odhi odonje to Kaluma kodhi odonje to ringo mane joka koro Kaluma bende king'iyo to jok moko bende koni ni no nego miyo tiko moro ma yande tinde imiyo yao masa moro rito kuonde ma odong nono tembo dagi ni kae okugola okudada ko de moko koni Kaluma golwe nyari orito mbolo gere tingeni Kaluma bende na yudo ka ja siasa mariek ochalo William Ruto kibane kidi to kidi neno ka oloko tiyo godo William ni luongo nyinge mang'eny luonge Kasongo luonge ngoto ring ne mochako kaw nade Kaluma ne ka jogo luongo ni joko winy tembo koni kae moko dada ugola tineno koko gino mane kaka kidi mag siasa nekech koro wapuonjore mane kaka kidi mag siasa inyalo bani miloki ti godo kora paro ni en puoch gi pak ne duond buch ODM mano kawang'iyo kaluo to gi kuonde manie ODM ne gi jachung nekech ok apar ni ntiere kama ne ODM nie gi jachung motegno kama wacho ni stronghold margi mane oyombe gi e kata chiel mae nyiso ni sama koro ODM biro dhi e mesa mar kaka ibigo kwan 2027 to gibiro ka gin gi mbi moro gibiro ka ipenji ni akech dine yom giti wacho ni akucho usepogoru ng'ani wacho ma ng'ani wacho ma koro kaka ubie mesa bedo matek koro bedo ni nyo gi kawo kuonde ma nyo gi mako gi ahinya ngene word gi samoro inyalo wachi ne kech no kata mar Matiang'i changa mawuoye gi wuoda de kech maka dala gi lakini ka sama en duondo od bura mokelo mjumbe tineno kama mimi jingo moro makata kori biro udwa losi gi William kata udwa loso gi ng'at ma udwa loso go Victor ti loso kiwacho ni wan kaka kweth mar kaka wanene ok ni je wacho mare ok ni governor wacho mare en ni wawinjore wach kae to koro kichomo ODM ka gingirore nikech kata samoro jok ma ne dwaro bende wuok samoro koro